ka kulokuru ok winj duondgi. To jodolo modak gi kings e palaces emi winjo duondgi. Koro anada na nyis jopiny kata sama wawuoyo go ni actually kaka winjo ka chunygi chalo sani ni ke chunygi winjo kaka giwuoyo sani. And joma timo scientific census wacho ni kaw mana ji 4 out of this ting'eni mae kaka piny chalo. Awacho na jopiny ni sama gineno ka chunygi rach kabisa ni gi gik matimore e sama ka gidir Nyasaye to Nyasaye nyalo duogo lamo. And God is not a respecter of 3 P's. He's not a respecter of person, places, or position. God can remove President Ruto kumobeteno. Mabi maji ne ko betelo kato ywak na Nyasaye ni pinyo odwaro mondo pinyo losre. Actually, God can even Sharon Maya watch a national radio station. I winjo ka piny kawantiere winjo ka ji ywakga ni wadwa Rigathi Gachagua ma is our deputy president. Samore is too ruthless. I'm telling you, God through the prayers nyalogo Rigathi kacha mabi piny ma wachne jothurwa wena the way I've talked to you, because for the sake of this country wadaro mondo piny ni okwo mondo piny no losi. Mano gima Nyasaye nyalo timo through alam. Omiyo jopiny kaka winjo ka chunygi olno ema wacho negi ni at this time ne Churchill owacho joma leme utegi ng'ato be nowacho ka ni ng'ato leme wuode. In leme wuodi kanyo to lemo ni no ema be loko chunjo makinyre kacha cha. Makinyi we can see kada place olokore Kentucky. Bende karam na kilema lam mare nikech kila ng'ato tero ga lam mare. E kine motera lam maro bende wapare penye